goons bedo controlled gi jochung. To jachung nitie gipimre gine kilo gipimre ni anan gi mang'eny koro ng'acha kelo nikech ng'acha ni go mang'eny. To at the end of the day government nigi police magioro nikech police rito kwe to ginya rito kwe election kende. Nitie kuonde moko ma idwaro police be. To ka IBC nigi police to gikelo police e polling station kata kumi itime yiero to goons ng'eny moingo police. Nitie mana gima police nyalo timo. Koro aparo ni jochung politicians wanyaka koro dog chien on matters mag youth mag recruit madonjo mabedo goons gi for a certain period. Namba 2 mabro wacho en ni kech ne joma tindo. Jodenyo. To jotendwa gi nigi bread. To mkati ni kagikele kagiwacho ni wan go mang'eny joma tindo maonge tich bro biro to gidwaro ni mondo omigi emomiyo giluongre. Tibro yudo ni jatelo chope e piny kechana kana dhi Kasipul inena ka youth ging'eyo kendo gibiro kendgi moko ntie mabiro kendgi mawacho ni kawuono jatelo ni ka anamako mtokani at the end of the day yudo ni giluongore magibedo mang'eny moingo police manoor kacha mondo rit jatelo kata jopiny. Koro ananeno an gi pacha paro ni mano to waduoko ne jochung. Gi reduce number mag security, personal security gi mondo gimi be police nafas mayot mondo gimi joma biro goyo kura be kik luor nikech gine magiriembo jogo kura. Mano gikia lakini koro wabro nyiso gini gine magiriembo jogo kura. To bende fora maka magi bende nitiere sherin ma uloso kodgi kirango nikech gin siasa. Tine duon bura achiel mano celebrate mane higni 20 mar duon bura mar ODM. Higni 20 ni kinde malach ahinya. Ka gik mwalose gi goons gi ng'ato wacho ni poch gi pako chiw ne jogo mawuok Ugunja kana oro posters gi oko mokwongo jo Ugunja notayo chenro magi kalure kod jalni e yo moro man kare noko winjo weche mag goons kata kane gintiere pono noko chopo kane gintiere kata kane gionge angi kono ka kendo Kasipul e kin mamoko bende mantiere utimo onego tim ang'we dun bura nikech jo siasa ok giwuogo kuma dun buche bende gibed gi dialogue gi kosa ni ng'ama ni